weche mag siasa ni koro. Yes. ODM ni obarore. I don't think no barre. Obarre nadi. Die jok mawacho dhok mopogore i ODM ka. Gidong ing'ene ODM en party ma democracy. Junior no dhi Kibera, banka party leader no se dhi kuro. Gino be okane ka en gima malich ahinya nikech ing'eni Kibera be en constituency ma be baba en MP ma kanyo for a long time. To Winnie en nyar baba donge. To samoro dwa bedo MP ma Kibera. Koro kodhi Kibera ok onego bed ni en gima malich ahinya monego bed ni ji questione. Hapa en right mar dhi Kibera kata loso gi joma ne wuon gi morito for many years. Ana feel ni no dhi adhiya mondo los gi jogo. Maybe udwa bedo MP ma kanyo, you never know. To kwanyal tame. Wuoyo gi jo Kibera onge shida. Yes. Mak mana. Gima nowacho negi. Ema nitiere shida. Nowacho ni gidwaro NDC mondo luongi mondo gika jotelo ema nitiere kanyo go ni kare koso oyo ji te nyaka luong mabed piny kendo mochako medo ni ok obwoge. Ok wanyal bwoge nikech wabwoge nikech ang'o to en a member of the party. Ana feel ni onge ng'ama nyalo bwoge nikech kata wan for example wan kaka joma ne Raila utiyo gi Raila ma Raila no bring up wan wamiyo Raila luor kabisa kendo wamiyo nyaka family ni luor. So wach ma bwogo ng'ato I don't think is there. Ana feel ni NDC no NDC iluongo ga every year. Party ODM osebe ka luongo NDC mostly every year. Sana sama ji dhi yiero nyaka tim ga NDC. NDC be ma nominate ga candidate ma dhi chung president. So NDC no ibro luonge nan gima rach en ultimatum nikech joma ng'eny ma hold positions party kanyo ma poko podh gi NDC. Raila jakom ne kita chieta to wacho ne ng'ani aketi kanyo. To kaga kosekel nyinga gi to gino dhi Central Management Committee to gino dhi NEC. To jogo tia. In fact, an pokaneno official mar mani ODM moyier. Kada wanchwa timo yiero mar grassroots. Nyocha en mana consensus. Joma kidwaro kom tunji adek tu ngiso unu bed piny uwinjire. So an pokaneno ng'ama oyier. At the national level jakom ne yiero ga yiera ji no ikawi ticket. Koseketi titeri Central Management Committee sekali to manyo sekalo nyocha kalo joka NEC Central Management Committee nyaka National Governing Council. So joma wacho ni joma ni office nyaka teri kuondego mano to en miriambo. Nikech ODM culture mar ODM okeniji. The day man ODM temo yiero. To unyalo paro Kasarani. To nwatemo nwadhi yiero. Ing'e gima notimre. Omiyo anaparo ng'ama dwa ketho ODM en ng'ama demand ni mondo ji odhi tim gik moko ailago. Nikech clearly gino ok nyal timre. ODM pok yiero pok otimre ga. Ji kawo ga ticket. Korana feel ni kola ila no is unnecessary. Nikech ing'e ni seche mo